penjo ni style ma dola pesa wa siling osebet kagore piny nyaka ne sirikand ni chaki ki compare gi style mane ogore go piny en drastic. Jok matimo statistics jok man bro nyisi ni ok en normal. Matinde ni ang'o motimore e uchumi ma Kenya kae mopogore sana madimi siling gore piny kamano. Makigolo ni onge gimotimore mapogore ahinya then en ang'o? Ok tiende ni sirikal majalo chalo lokore wan gi sirikal manyien. Matiende ni nitiere ka ok en policy to nitiere gima sirikand ni oyie ne jok mane wawacho ka. IMF gi World Bank. Nitiere gima sirikand ni oyie ne gi mondo gitim. En mano e gima timre. To ni penjo ga penjo moro ni ang'o miyo ok wan kaka wa Afrika walosi pesa watigo. East Africa ka nitie gimoro miluongo ni East African Community. Mane nitiere stage monego ne kwa chopo sani wane gima miluongo ni Common Market Protocol ma wauso kaka wadwaro nyawuok kae dhi Tanganyika dhi tiyo. To nonego beni kwa ya kanyo. To this stage moro begni ma chopo to waloso pesa wachiel. Ma nonego beni en siling ma itiyo kode Uganda, itiyo kode Tanzania, itiyo kode Rwanda, itiyo kode Kenya ka. To tijno ok oyot. Tijno tek. Odwaro siasa man malo. Jok mosetime kende en jo Ulaya, European Union. To ne gitime nikech gin bende gichopo gimiluongo ni political federation mondi. To political federation ni wan kine wachop kuno it's a long shot. Koro miyo ananeno ni mano swali mawae. Tie ng'ato manoseteme niluongo ni Muammar Gaddafi. Nitie gima ne gitimo ne. Tie jok mane temo jok miluongo jo BRICS go. Gin be gisetemo but nitiere gima America timo negi. Koro an kaka nene ni gimonego watime ni gik ma wawacho kagi. Nyaka wang'i kaka wadongo piny. To piny ok dong gi ng'ado pes ji gi osuru gi chando mwananchi matemo matek mondo oger piny. Ka ok walokre to siling ni to pod dhi gore piny kaka iwinjo ng'ato wacho ni onyalo chopo higa ni ka en 200 nikech mar jo pound dong osechopo 200 en. To gigo chon ni ndalo Kibaki ne dola siling 65. Machielo buo 100 pok nokalo. To bang' higni 10 matisni ang'o motimore e pinywa ni madiwachi nam lolwe nodinore koso koth ok chwe ka tinde koso ang'o wafuo tinde ma ok wanyal timo economy. Onge reason madiwach ni demi that timre kaka otimre. Koro ananeno ni nitiere gima ng'ano wacho ni jatend piny nitiere kamoro ma okalo ne. Tembe do siloso nyaka weche mag dola kinde ma bende jofwambo bende nodayo dhoge bende noloso kotende koda idho mano mar dola e pacho kama bende koro miyo siling bedo mayomyom. Kata kamano anoda ka dakika ringwa dong gi matine dakika 13 mar mondo mwatiek twak makama ok onyal tieko okinyi maka